Bas nyakwar Mgajwang' wan e gweng' mar Kubuya ei Karachuonyo mana machiegni gi boma ma Kendu Bay kanye kama wantiere kama wadwa ni wakelni chenro mar wan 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 odhiambo ma kawuono niendi kaka pile ma akeloni chenro ni nyakwar Mgajwang' en an James Rabala inyalo luongo ni Kwasi Rajabu war gachieng' wantiere kaendi kod ng'ama ok anyal wacho ni wendo nikech en e wuon dala en e wuod Kubuya ka gi tiende an anto an mana libamba mare machiegni kaendi to koro en e wuod Kubuya ka gi tiende wadwa ni wago godo mbaka. Inyalo lero ne jopiny nyingi. Ee, an iluonga ni Kansela Okuto Ogot, aja Kubuya ka gi tiende. Erokamano. Bas Jakora Majwang' odhiambo ma kawuono wadwa ni wagoni mbaka. Wadwa ni wang'isie sigand Olima Anditi. To kapok wachako sigand Olima Anditi, adwa nalerni ni Olima gi ne gin Olima ariyo manotuch. Wan golima achiel ma bende mane en Olima Anditi mawuod Karachuonyo ma bende mane iwacho ni ne Olima moriginal mane wuod Karachuonyo. Kato nitiere Olima Anditi mar ariyo mwadwa go sigande sani en Olima Anditi mane iwacho ni ne wuod Migori to wachako waduogo winjo ka weche kikore jomoko wacho ni ne en wuod Migori jomoko be ne wacho ni en ja Tanzania. Wadwa ni wayud ane adiera kuom osiepna wuod Kubuya madwa kelonu sigana ni mondo ong'isu ni to Olima Anditi ni ne en wuod kanye. Olima Anditi mwadwa wuoyo e wiye niendi en ema ji duogo ong'eye ahinya. Ji oduogo ong'eye ahinya machiegni niendi kech en ogocho e diere kaendi kendo machiegni ni ogocho. To Olima Anditi machielo ma ang'isu cha to macha to e Olima Anditi manogocho higni machon ka ahinya. Koro wadwa ng'iyo pogruok mantiere. Owuod Kubuya. Olima Anditi ma koro odwa wuoyo e wiye ma ji ne paro ni wacho ni wuod Migori ni oja kanye oja kanye gi tiende? Olima Anditi mago thum ma koro ong'ere ni Olima Anditi mwatiyogo sani ni en wuod piny mar Tanzania dhoot moro ni Wagire. Anyuola mare iluongo ni Nyamasanda. En machiegni gi tong' Kenya gi Tanganyika. Kamoro ni Kogaja. En kaka kilomita achiel ariyo tidonjo kama iluongo ni Nyamasanda. Koro senta ne maduong' tiluongo ni Kogaja. To dalagi tiluongo ni Nyamasanda. Ng'echna kode, ang'eye ni nojathum. To kaka thum ji puonjore ka ng'eyo. Olima nopuonjore thum to bati maber kata bati marach. Olima mane okawo nyinge ni ne muofu. To e bende odwa go thum Olima gi liet Olima gi kaka Olima ne timore gi duond Olima. To e be en muofu. En be en muofu. Oganda winy neno, Ero pija bende neno, Oyudi neno, Ochongoriyo neno, Emire bende neno. Koro go thum kokawo nying ng'ama nosetho cha gi timbe ng'ama nosetho cha nikech thum kaka lu ni thum isomo kendo ing'eyo kaka ng'ato ne goye e be nogo thum machalo liet olimano to ok en ja Kenya Ok en ja en Kenya. ja Tanganyika e piny mar Wagire e kama nolima aye kamano Olima Anditi ma koro noduogo tiyo gi nyimbo, nying Olima Anditi ma bende wabiro kelo sigande bang'e niendi. O, en owuon nyinge owuon ne ng'a? Nyinge maber mane en godo konyuole Eh. niluonge ni Nyamach Eh. Othim. Nyamach Othim. Jaagire. Modak Nyamasanda e piny Tanzania. Iluongo ni e North Mara ka. Eh. Ma koro nyinge mane onyuole no ok onyuole kaka Olima Nditi. Ne ok onyuole kaka Olima. Muofu ema noriwo gi Olima ni. To gi thum mane opuonjore go ema ne kete obedo Olima. To ne en ena Nyamach Othim, Jaagire ma ja Tanganyika. Yeah. Bas Chakura Mgojwang' apani iwinjo ni Olima Nditi mane ma iduogo iwacho ni ja Migori ni endi ne ok en ja Migori, ne en ja piny Tanganyika kata Tanzania ema ne entie. Iwinjo ka wuod Kubuya bende lero ni nyaka dhoodgi e piny Tanzania. To iwinjo ni nyinge owuon ne en Nyamach Othim mane ok en Olima Nditi. That's right. Koro en nyinge mar Olima Nditi ni nochakore achaka ne nikech nogo thum kolima Nditi ma wuod Kanam Karachuonyo. Koro nogo thum machal gi mano emomiyo noduogo chakore ni en be en Olima Anditi. Kato gima ne chak duog riwogi kendo en ni Olima Anditi mwawuoyo kuome ni kawuono ni en be ne en muofu kolima Anditi moriginal ma wuod Kanam cha. Mano. Mano e gima ne duogo ketogi machal kata koro ji ne neno Olima Anditi. O inyalo pimona in iwuon ineno Olima Anditi ariyogi. Aneno gi te. Pimna ni to Olima Anditi Kuom kata chwech margi, ere gima ne gipogore godo gOlima Anditi ma wuod Kanam? Nyamach Othim ma koro go thum to go lwet Olima, ok ogo lwete. Ne en ng'ama nyadundo marateng' to chwe. To chwe. Koro mano achiel kuom gima ne nyalo pogogo ni ma Olima ma ja Karachuonyo kata ma Olima ma ja Tanganyika. Gima ne ok inyal pogogigo, nodhi okawo duol mar Olima cha nower machal gi Olima. Machal gi Olima cha. Nogo waya machal gi mar Olima ni. Koro ne inyalo wuoro ni en Olima ni nikech nosekawo lwet Olima noli ogoyo. Bedo ni ne en muofu, to Olima ma ka be ne muofu, nodhi omadho Olima nikech ng'ama koro otho ma defend Olima ma motho ni koro onge. Koro en ema inene e picture. Mar ariyo, Olima ma ja Karachuonyo. Olima ma ja Karachuonyo en jakanam ma kidonjo Norway, to Norway ni badi achich ka, to dala Kolima ma jathum nitie badi acham e tie got. E tie got. Kiwuok Abundu, kibiro ma koro ichiko malo ka ng'ama dhi Norway, tibari we Norway tidhi kama, idhi yudo Kolima. Olima ka goyo thum, koweyo thum, to nodhi odonjo e din mar Legio. To kata nodonjo e din mar Legio kamano, dalane pod nitie. Ma nyaka sani pod nyithinde nitie. Kamano. To kuom del iwacho ni Dend Olima ne en ng'ama rapudo. En ng'ama rapudo. Matin tin. Matin tin. Ma ng'ama okawo kite nitiere miluongo ni Otieno wuod Olima. Mane be giwuotho go sama nogo thumni. En ng'ama ne ratin tin ma rapudo. To rabora. To rabora. Mane ema nolima. To machielo ma koro wawuoyo e wiye ma Olima mane iwacho ni ja Migori ni kama sani koro en ja Tanzania. Ma nyadundo. Ng'ama nyadundo ma dende nigi del. Dende ni chwe. Mane pogruok manitie. Mane pogruok mane nie kindgi. Kamano. Kwa wuoyo kuom Olima ma ja Tanzania ni. Miwa mana sigande mamoko matin to. Kane ere kaka ne ing'eye? Olima ni nikech ne ajawuoth madhi e piny Tanzania to ne ok an ja Tanzania. Ne nitie kama ne wadonje kwadonjo wadhi Mwanza. Ne an gosiepe kanyo. Machalo Odete Ningo, wadgi Keyo, Ogweya Chieng', Ogaja Chieng', to gi ji mamoko. Ng'ato ne wan go ne Oria Sulferi. En jagire mikalo Nyamasanda kidhi donjo Kamoni Road. Ne koro wan osiep wanyalo tiyo kanyo kata juma achiel. Ka mor mar thum Olima ne mwawinjo. Nikech ogo thum machal gi mar Olima ni. To be nonenore ni en nono. Nikech ng'at ma muofu to go thumbe to ulo wer. Ne chando pachwa. Ne chando pachu. Ni to ma ng'ama nade. Ma ng'ama nade. Koro no attract wa ni timbegegi ketgi kaka chunywa koro dhi. To nogo thum e dhood hotel ng'ato nogweyo achieng'. Ma koa kanyo to dhi e kamoro ni Migingo dhood Odete Ninga. Kae mane wayudi ng'ane ne Olima kogo thume ni. En thum achiel ma ng'at mabedo bathe ka mana manyalo gone ajawa to thum to go kende. Ne nyagita achiel. Nyagita achiel. Mane iluongo chon ni Nyatiadera. An waya aboro. Mane en. Kamano. Mane kaka ne udhi ung'eyo. Mane kaka nang'eyo Olima. To wach moro ja Kenya oonge, to wach moro ja Migori oonge. Migori en tong' mar Kenya gi Tanzania, ochiegni. Ngije kia tidonjo Kopanga, tidonjo Wagire. Wagire en piny Tanzania, though ni gin joluo ma North Mara. Kamano. Maendi ne en kaka higa mane kama? Higa machako ng'eye en higa mar 82. Machako ng'eyo Olima. Ta ang'eye higa mar 92. Kaduogo chung' koro aduogo bedo kansela mar pinyni. Kamano. Mane kama ing'eyo Olima. Mane kama achako ng'eye. Moko kuom osiepege me samoro nyalo yango. Nikech wadwa mondo jopiny oyange maber nikech osiepege weche osebedo ka Olima Anditi ma japiny Karachuonyo osebedo ka dhano ok oseng'eye ma dipim go Olima ma koro wawuoyo kuome ma ja Migori ni. Koro samoro be kwayange gi osiepege to biro medo ji bedo ng'iyo ni Olima mano osiep ng'ane gi ng'ane gi ng'ane yani mane joma ne ogine ocha. Koro kar opogore go Olima ma wuod Kanam ma wuod Karachuonyo miwacho ni ne en wuoyi marandere marabora. Piny nigi kore. Nitie ji bedo e piny to kendo githo. To ndalo ma nwang'ere ni ji osetho bang'e kanyo mang'eny. Joma ng'eyo ma pod nitiere ema luwo ni Odete ni. Odete ne en jamoko ma nogedo kanyo. To be waloko kode. Odete ni ema pod ngima. Ng'ato noria Sulferi pod ngima. Okinyi ja, ja, Okinyi Kojwang' Jawaganjo pod ngima. Lamek Kairo ong'eye kaka jaduong'ne mati uluongo ni La Kairo ni. Ong'eye kaka jaduong'ne. Gotieno margi maka Lame, ma Kairo bende ong'eye otieno otieno Kairo donge iwinjo? Awinje. En owadgi Lamek en ema giluwore gi Lamek. Koro Lamek ti oloko nyinge ni La Kairo kane odhi e bunge. Kamano. Erokamano. Koro en osiepege ma en go, ng'enygi notho, ng'enygi moko be pod nitie. To nikech en a kucho chon, ma koro sani wan e higa 2023, 24 kawuono, dipo ka moko ok ang'e ni ngima. Nikech ang'e ni achieng' ma wuon Ogaja ne nosetho, to Ogaja to pod nitie. Ogweyo mane, Agak bende ne nitie, Agak be notho. Koro oganda mamoko gi, to Odete pod ngima. Kamano. Erokamano. Odete ngima, Oria Sulferis ngima, Okinyi Samson Makoywang' pod ngima, ma wawuoyo go no. Kamano. Jothumbe mage minyalo paro mapogore kod Olima Nditi ma e diere mane Olima Nditi gocho, jothumbe mage ma bende ne nigi huma ndalono? Thumbe owuok ariyo. Thum Olima nofutia ji mang'eny mochake nyaka tuo. Olima nobiro gi tuo moro na aonda mar Olima. Oh, aonda mar Olima. Aonda mar Olima ma ji ofuolo aonda ka kendo ne imadhe mana nyaka cha punda. Ang'o momiyo nochake aonda mar Olima? Olima ne popular and popularity mar Olima nokelo koro nyaka chake gimoro amora miyudo. Aonda mar Olima. Aonda mar Olima. Oh. Mano nodhi nyime. Ng'ato ochako biro jakanye pir niluongo ni Ogara Kaisa. Ma ji moko luongo ni Ogara Taifa ni. Ogara Kaisa. Oa mwalo Kanyepir ka. En oduogo odak mwalo ka, odogo odak Nairobi ma be mothoe. Nothoe. Ogara Kaisa nong'ere malich. Kanyo mane gigoche kod ng'ato ni Akech Oyosi. Akech Oyosi. Maka jabuya. Longne ni no niwinje. Nawinje. Ochieng' Neli. Akech Oyosi kata watudore go kata mana kata machiegni. Ogocho na, ogona ga simu. Koro kikawo Ochieng' Neli ma koro Ochieng' Jakabondo kawo nyinge ni en Neli ni. Ochieng' ni ne jogocho kod ng'awa Olima. Magi eki e joma ne nitiere ndalono. To bang'e no, jothumbe mochako wuok bang'e no eka Ramogi gini biro. George Ramogi. George Ramogi koro biro achien. Were Keri gini koro biro achien. To joma ne popular mane ong'ere e Kenya mangima ne en Ogara Golima. Ne en Ogara Kanyepir gi Kanam. Gi Kanam. Kamano. Awinjo kiwacho Ochieng' Neli ka. Tiwacho ni Ochieng' Neli be nitie ji ariyo. Nitie ji ariyo. Nitie Ochieng' Neli gi gin gi ngima gi te. Nitie Ochieng' Neli ogo thum ndalo moko, en otho mane go thum gi chiege cha. Mane wuotho ka sinyo cha. Ogo thum kogocho Ramogi Oyugis. To en otho. To Ochieng' Neli, macha ne iluongo ni Ochieng' Neli wuod Odongo. O Neli yo Ochieng' wuod Odongo. Niwinje, koso ne pok onyuoli rabal. To ok awinje, to ok awinje. Ochieng' ne notho. To ogo thum nyoro nyaka chiegni 80s ka. To kichak kata thum ka uketo mag Ramogi, uwinjo ka samoro ng'at moro goyo ni Ochieng' Neli. Mano en thume no. To ng'atni maluongore ni Ochieng' Neli ni, ng'eruok mane Ochieng' Neli cha ong'erego, ema ne Ochieng', ma ne iluongo ni Ochieng' Kugutu, malo ka Bondo oyienyo Nyajowi ka. To Ochieng' Neli mane wacho ni mane wero thum ni en Jakomala cha ne en Ochieng' Neli mane? Mae Ochieng' Kugutu. Oi. Kendo ma chak kelo mbaka machielo kendo mopogore kendo. Koro Ochieng' anyisi. Neli gi Bikae ne gin ariyo. Ne gin ariyo. Ma Neli ni? Neli mane go Neli be nitie Neli original. Neli original mane jogo thum go Ogara Kaisa. To nitie Ochieng' Neli mama. Maendi waluongo ni Ochieng' Kugutu ma mar Gakuku. Kia ka idonjo Mawego, idonjo Luti, idonjo dala Gochieng'. Kondi nyigwen ka. Jawaya matindo ni, jawaya matindo mane gocho ndalo kolela mazeni. En Ochieng' Neli mane? En ema. En entie. Osetho. En ogocho ka koro gigocho kod Orwa Jasati ma ng'ut, jathum ma ng'ut sade ler. Emotho e liete. Kosewe Ramogi. Jawaya matindo ni. Jawaya matindo ni. To machielo ma iwacho ni Ochieng' Neli original ni, en be entie. En osetho. En be osetho. En ogo gi tiniedi. En, en, En ogocho ka gin kod Olima. Ndalo cha ne iluongo ni thum mach. Ne en thum mach ma kochinye kama to gigo thumbe adi. Emwachako nene thumbe adek. Yo gita adek. Gita adek. Eh. Eh. Manyalo medre nyaka ang'wen to en gita adek. Gita adek, gita adek. Gita adek. Eh. Mae mane ogara nitie. Akecho Yusi me wacho ni Eh. gochieng' Neli ni. Eh. Eh. Mm. Ma idhi ni wiye onel yo chieng' wuod Odongo. Ma e kane ogara go thum. Ogara jaka nyipir. Kia dalau kidhi dala go ogara chiegni Bor, ndira ok bas. bor, ok bor. Eh, Bas. kanipir ok obor ogara ahinya. Eh. Koro mano e pogruok mantie kind Mano e jo- pogruok mar ochieng' Neli. Mm. Majocha ochieng' wuod Odongo to mo ochieng' wuod Ogutu. Mm. Koro okawo ng'acha nochako thum chon Mm. to mo ochako thum achien. Mm. Eh. Mhm. Kamano. Koro ka ka koro wachopo kama koro wachopo kama watieko, o inyalo nyiso jopiny ang'o korka dongruok mar thum e piny Luo mana matin dongruok mar thum nikech wan gi jothumbe machon gi ka thum obiro ma nyaka chopo koro sani sani tinde wan gi thumbe nyaka obiro nyaka ohangla wan godo chon ne nitiere bende ohangla machon kuma ne igoye gi joma chon mane oting'o kia Tony Nyadundo gini mane oting'o kia ng'a gini dongruok mar thum e piny Luo nikech thum achiel thum noendo en achiel kuom yore ma jopiny yudo godo puonj kokadho kuom thum e, mopogore gi miyo ji mor to thum bende en gir e, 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 thum be chalo japuonj Erokamano. e, Rabala thum ber. Nikech ng'ato loso kode yuto. To thum nigi tipo. Ing'eyo dholuo mar tipo. En gi weche mang'eny e tiende. Manyalo ketho dalani ka ok itang'. Gima miyo oketho dalani to ok ang'e tiende nikech jathum mosedhi maber pok aneno. To itang'. Tang' mar jathum ni miyudo itere nyathi dhi sikul. Itere odhi sikul. E ndalono joma nogo thumno olimano kende ma dhuo dhi omako wuode odhi opuonjo e wuode ma koro nitiere finance office. To oganda mang'eny gi ok ibi yudo jogo kodhi maber nikech thum en gir mor to morni dhi gi ji lolo matami ng'eyo dalani. Koro an puonj manyalo wacho kuom thum en achiel kuom gi yuto to onego watime kwatimo nade kwatang'. Nikech ka ok itang' to othiro pacho nikech obiro tami ng'eyo ni to nyithindi dwa bedo nang'o ka tikwano ni thum rach to ber abera nikech kiyudo to be ji duogo yudo to nade chiemo mkate bi ikelo akela ikelo chiemo akela kata chak moro ikelo to joma- morne mane iye ni tamo ji ng'eyo rachne nikech ok idwa keto nyathi dhi sikul e yo maber seche gi duto nyathi be ok dwa ng'eyi nikech ing'eny e wuoth koro kitere e sikul nyathini nie boarding nyathini timo ang'o okonyo Owino Daniel Owino Misiani Owino Misiani. eh Owino ne nyathine romo higa 2 higa 3 to daro obiro go Kenya ka koro we mon kucho nyithi Owino somo kata koro kanyo tho yudogi to ng'ato ka ng'ato ma nigi digri ma nigi tich manade matimo to ibiro yudo kata mana dalawa kata mogo go thum onge ng'ama romo godo to ok inyal yudo kama much nyathine nitie yo maber apart from nyare mobedo chief e piny Ndhiwa koni eh mano e kaka neno E, koro en mani siemo wang' jothum ni kata kigo thum to kik kik ilal e raha kik ilal e raha ahinya mar thum cha. eh nikech en gi hulane Eh, en gi Eh, hulane. jomiwerogo ma uwije Eh. eh kok itang' bende ginyalo lal alala kodi eh nikech mor jachwe gi ji eh mano ema neno kuom thum to ok ni en gima rach nikech kidhi kata e Bible Daudi ne jathum Daudi ne jathum to kendo thumeno ochopo go ma piny ong'eye modhi obedo jatich Nyasaye omiyo ok wanyal kwayo ni thumno tiritori e iye Mobedo nyaka ruoth obedo nyaka ruoth Eh. iritori e thumino machalo nade mano kende maduong' eh koro wago thum to wago thum ka wang' wang'iyo oko kendo ikwane bed jomotang'. ikwane ka business Eh. mondo okony dalani ok mondo oketh dalani kik mor mar thum migoyo dhi kodi lolo ma dala bende dhi kodi lolo ma dala kethre mano kende gima anyalo advice Pastor Kwara Kajwang' apani iwinjo gi iti ni thum ber nikech thum en japuonj wayudo puonj mang'eny kokalo kuom thum jothum ok wer gik mapok notimore jothum wero gima osetimore That's right. kendo gik matimore e bwo piny kaendi ma in owuon iseneno jathum nyalo wero odi odi kama idakie gi min odi noendo jathum wero lweny mabedo e udi kendo owero mong'isi lweny mose samoro gik mineno jothum wero gendi samoro ok otimore ne en owuon to otiyo kode kaka yor puonj mondo opuonji dak gi min odi e odi kanyo Yeah. koro ogolo ranyisi gi en owuon ni samoro dhako moro noweye nikech pesa ne orumo pesa ne norumo to en owuon dhako manoweye bende onge en mano odwa nong'isi ni dhako mine idak go odi no nyalo weyi nyalo weyi ka pesa ni orumo Nikech samoro moko kuomgi nitiere ma pesa ne ema nokele e dak kodi, to samoro bende in owuon to chunyi ok dwa dak kodi. Pesa ni cha ema ong'iyo ang'iya to ka duono ne e, to puro ng'wech odhi ka luru. Mano e kaka jothum samoro nyalo wero gik machalo kamano. Jathum nyalo wero kata ngima mar dongruok mar piny. Owero ngima dongruok mar piny kokadho kuom weche mag siasa. Jothum osepuonjo jotelo madongo mang'eny ma jothum osepuonjo kokalo kuom wende ma giwero e yo ma jogo onego bed ni tayo godo piny. Moko kuom jothumbe apani ung'eyo nyakwar Ramogi Ajwang' osekata maki gi piny owacho mag pinje mopogore opogore nikech giwero wende moko ma piny owacho winjo ka gima mulo ngimagi. Mago jothum osewero kendo ka gipuonjo ji. Jothum osewero weche mag dongruok mag ochumi mag pinje. Mago jothum osewero kendo gisewuoye. Jothum osewero timbe moko ma dhano timo kata jothum osewuoyo kuom weche mag juok ma samoro timore e kind oganda ka jothum siemo ni mago timbe ma ok becho. Magi te jothum osewero. Gima atemo ng'isi kaendi en ni jathum en ng'ama wuoyo gima chalo gima iluongo ni gima odhi moluorore kama. Kaka piny iwacho ni piny luorore chande, e kaka jathum bende wer kachalo gima oluoro ngima ma dhano odakie. Machalo sa ni samoro omulo wachni moro machandi to nitie kama gino dhi konyi godo. Samoro bende opuonji, samoro bende owuoyoni miwinjo ka litni kendo rachni, ma samoro inyalo yudo ka nitie jomamoko ma gin gikuongo mana jothumbe moko. Jathumno ok odwar, ok odwar kabisa. Nikech ang'o? Ng'ani opani ng'ani wuoyo e wiye kaluwore gi wer ma ng'ani ne wero. Mopogore gi jothum bedo jopuonj, jothum bende moro ji. To maduong'ie moloyo ma koro watieko godo en ni nikech thum en kama raha ng'enyie. In ng'ama moro oganda, jopiny mang'eny ong'eyi, mor ni endi gi raha ni samoro chwe malal gi jathum ma jathum dhi chutho ma wiye wil gi dalane, wiye wil gi nyithinde, wiye wil gi dongruok mare. Odhi chuth. Modhi chuth. Ka chieng' moro jathum paro mondo mi oduogi, to oduogo ka dalane nosekethore morumo chuth, nyithinde noselal e kong'o molal te, monde nosedhi te, nikech thoth jothum Oh, thoth jothum an ka natemo wuotho awinjo weche jothum. Thoth jothum ok thor bedo gi mon achiel achiel. Githoro bedo gi mon ariyo kadhi nyime. Moko bende kata en owuon jathum miwuoyo kode ni endi ok onya kwano monde te otieki. Nitie gima Eh, timore nikech moko Rabana. iyudo ni en gi nyako moro kia kanye. Moko be ok okendore go maber kata en owuon ok ong'e ka gima dhi nyime e kindgi no ni okende koso en mana osiepne. Rabala. Eh. Jathum onge gi mon mang'eny. Eh. Jathum nigi osiepe ma mon mang'eny. Oh. Bedo gi dhako opogore gi bedo gi osiep mang'eny ma, ma nyiri. Oh. Nyako ohere Eh. nikech thum emogoyo ni. Eh. Ma ng'ato nyako ka nyako dwa ni abi madho owera. Eh, eh. Koro jogi mowerogi moko bedo osiepege to nyiri bohere ni ma hera bala, ma hera bala, ma hera bala. Eh. Koro tame bedo kod dhako ma moro samoro wiye nyalo wil kata gi mon mane ode. Eh. Mano ga thago ga jothum. Eh. Nikech ging'eny ma moko koro dwa concentrate e yo maler. Eh. Dwa dhi bedo matin. Eh. Omiyo ok gin gi mon mang'eny. Nyalo bedo gi dhako kata achiel kata ariyo. Lakini mohere nikech thume ni. Oh, Ng'eny. Udo dero ng'eny. Eh. Eh. Ng'eny. Ng'eny. Eh. Apani ng'ama nigi ite owinjo, ng'ama nigi Eh. wang'e bende oneno. Omiyo kik ukwan ni jothumbe nigi mon mang'eny. Eh. Jothumbe nigi osiepe ma mon mang'eny. Eh. Mano to ayie. Eh. To mon ma gidago to inyalo mana adi kende. Eh. Ariyo Ariyo kende. kende. Kata achiel kende. Erokamano. To momake no en nober. Eh. Jathumbe onge marach. Eh. Ka nyiro oneno godo kata dhoge obam. Eh. To ji luwo ni mae ma ng'ama bende mae mae ng'ane ja. Eh. Koro ayudo nikech mae mago thum. Eh. Ng'ato ka noneno Franco. Eh. Iluongo ni to min jothum. Eh min jothumbe. Wuoyi mago gita got mapok Wuod rogo ne e bwo Jo-Zaire. piny ma Nyasaye nochweni. To ae to kiseneno dikone ma to kata koro adhi godo mana France. Eh. Tadhi adhiya. Koro nyiri luwo bang'e, dhako to nere oweyo ka. Koro nyiri mosiepege ng'eny moloyo mon motimo nade? Mokendo. Modak go. Aparo ni wuod Kobuya olero kare kama nakele go ni kare ni maka mondgi ka wuod Kobuya wacho ni a ok ni jothum nigi mon mang'eny, jothum nigi nyiri mosiepe mang'eny. Chiege onyalo bedo gi dhako achiel mokendo motero chwado dhok otero dalagi en dhako achiel kata gin mana ariyo kende to modong' go te mana nyiri mosiepene. Gima temo ng'isi in rawera modonjo e thum sani kata modonjo thum mago thum sani thum ok rach thum ber en gir ohala en gir nweng'o en tich mana kaka tije mamoko kawuru thum kaka pinje mamoko kawo thum kidhi e piny Democratic Republic of Congo Joka ka okawo thum kaka gir tich, tich margi mana kaka ineno tich mitweyo e tayi no. Eh, ka ng'ama odhi e ofis no endo. Itiyo tiji no endo to kia e tiji no chim odi tir, dhi odi tir mondo mi ing'e dongruok mar odi. Mano e gima wuod Kubuya temo wacho kaendi niya, thum kethowa wan kaka oganda ma Kenya nikech ang'o? Nikech wakawo thum kaka gir mor, ok ok wakawe kaka tich. Wakawe kaka tich kendo wabed ka waringo to wang'iyo ng'ewa ni to dongruok machien ng'ewa to dhi nade. Mano eka wanyalo bedo kod dongruok maber kokalo kuom weche mag thum gendi. Awacho ni gimoro ka gimoro man gi chakruok mare nyaka to bed gi giko mare. Thothne adog adoga rom gi nera. Mano e kelonu chenro ni endi. En an James Rabala. Watudre kendo juma manyien wabuchako wabedo gi chenro machal gi maendi.